Erokamano, mokwongo gimarito IEBC manyien ni maduong'ie moloyo en gimiluongo ni public confidence manyo gitemo losono. Gidholuo bedo gi yie mar jopiny kuom IEBC. Ere kaka gidhi temo mondo mi ginene giluoko IEBC ni mondo yie mar jopiny omedre. Nikech king'iyo sani tibiro do ka thoth jopiny ata malo malach onge gi yie gi IEBC, kendo ok gipar ni IEBC nyalo biro tayo yiero e yo makare. Mae ok makosa mar commissioners modonjogi, to chilo mosemieno duol mar IEBC ni kuom thuolo malach chakre ndalo Kidhito gini mogik kama koro gikiene. Mae en osigo maduong' ma gidhi ting'e gokgi. Mae en richo manyowe gi Wafula Chebukati mosenindo. Momiyo ng'at moro amora ma kiluongo duol mar IEBC no to ng'ato nene ka gima ber manyalo timore e IEBC kanyo onge. Mano thoth jo Kenya. Mar ariyo en kaka nyo gidonje apisi. Ahinya to Erastus chairman Owuon iluongo ni Epong. Ethekon. Erastus Ethekon. Yes. Ing'eyo ni nyaka odhi oluok nyinge nikech en achiel kuom jogo mane omed nyingegi. Samane kamiti mane otelnegi gi Otiende Amolo kod Makanda ne osekelo jogo ma nyingegi no osepuodhi, kaeto nyinge ochako duogi e nyinge mamoko auchiel mane omedi. Koro nyisi ni kama ni imedi e nyinge ni samoro ne ng'ato mede ka nosego kwano mbele. Koro mae gima ene manyako dhi ogolo kuom e wi jo Kenya. Mano wach mokwongo. Kibire weche mar ariyo